nyalo chodh ng'ata ng'ata nikech education standards ne giduoko piny. Unok dwaru gi degree. Chon ne idwaro to ka Kibaki nodonje telo to jo mane Kibaki ng'eny godo ndalo cha ne gin agina mochok. Sani dwaro mana ID kende. Idwaro mana ID kende ka tibedo MP. Governor ka gi deputy governor to kanyo to pod giredo idwaro degree. President gi deputy kanyo to pod oredi idwaro degree. But that notwithstanding, education is key. Gima biro miyo nyathini radi gi nyathi Ruto magego mbaka e mesa ka gichiemo en nitie gimoro gi mana education. Nikech Ruto ok budwayo. Nyaro Ruto cha be ok nyath kwar dani. Koro education ni emomiyo atimo sinani. I would rather fail e gik moko te nyando mabe ok anyal fail nikech pok a fail. But education ni to nyaka wa succeed. And by the way, ayudo results mag jo form 4 manyo tieko. Interestingly, ni day schools ga kendo nigi means scores mamalo moloyo boarding schools. You would have expected ni jo boarding makore wacho ni chulo pesa mang'eny ka. If money is anything to go by, kidwa ng'iyo quality of education, then you would have expected ni jo boarding ka okalo molo jo day. Jo day ga kendo dhi mbalariany mang'eny oyudo means score mamalo moloyo boarding schools man go day nyando. Omiyo kamoro amora ma ng'ato nitie ka nitiere level more concentrated school. And by the way, gimomiyo nyithindo mang'eny rem gin weche mag pesa gi. Nyo riembe obudho dala dweche 2 obiro last minute ni mondo tim penj gik manyo puonj dweche 2 gi kate ok owinjo kata imiye mabugego nodhi osom ok somre winjre nikech giga bonde kisomo madwa ma japuonje matone down maber kinyalo understand. Koro ka nyithindo mang'eny rem not nege fuwo but nikech dhier manie mier omiyo nyithindo kodhi obudho dala makoro biro mana timo penj kende nyako rem makata no riek machalo nade. Now program makoro an ge nyando mara 1000 ni miyo ji te ni e classroom ji te kaka jabodeng nyo wuon yo chulo ne pesa mang'eny ni e school cha kaka meka mochulo 1000 gi bende koro ni e school ipuonjo gi the same curriculum. Okay, to bentiere kaka inyalo chungo nyithi school kuom donje